Warwako nyikwa Ramogi chenro mar abila kaka ma kinde duto wasebet kwapuonjre luo kit gi timbegi. Wang'iyo go dak kwerewa machon gi dak ogandawa masani. Ageno ni uriyo maber nyikwa Ramogi kamoro amora ma untie. To kawuono thuon wach mwagogo kom piny ka ma juok Ramogi Ajwang' dwa nowuoye, wadwa ng'iyo kaka joluo ne dhi e lweny mar kedo. Wadwa ng'iyo ni to joluo ne kedo nadi ka gidhi e lweny. Kaka uduto nyikwa Ramogi kama untie ung'eyo ni wan kod lweny mapek dwe mar aboro higani, nyikwa Ramogi ochiko lweny. Wadwa dhi kedo mondo wane kaka wanyalo yudo telo ma nyikwa Ramogi osebet kadwaro koa chon kendo oganda Luo mathoth ma osetho ne wachni, moko bende ong'ol, moko be nigi mbelni. To wadwa ng'iyo ni to kit Ramogi Ajwang' lwenje kailagi kane ochike, oganda Ramogi ne bet nade? Mano e thuon wach ma wan go ka. To nyikwa Ramogi kapok wachako twak, antie ka kod nyikwa Ramogi Ajwang'. Ma ka juok Ramogi Ajwang' biro lwar kuomgi to gibiro fwononwa tiend wechegi mondo wawuo motegno ni nyikwa Ramogi Ajwang' ging'e kaka giikre ne lwenyni. Warwaku abila. E batha tung' kocha antie kod nyakwa Tau Kogot. Kwa Tau mosa ne nyikwa Ramogi Ajwang'. Nyikwa Ramogi Ajwang' amosou kamoro amora ma untiere ni osawre uru. An nyakwa Tau Kogot, ng'ama pielo matamre mosi kayiem to ong'eyi maler ni macha to osiepne. An wuod Akinyi nyar Odhiambo Koloko, kola nyaruoth. Mano nya nyadhi, nya lego. Mano nya Kakumu nya Koeyo. An go oke gochieng' ochunge gochieng' onjula. Ero kamano. Erokamano nyakwa Tau Kogot. E batha ka antie kod James Bishop James wuod Alego Nyadhi mosa ni nyikwa Ramogi. Ero uru kamano nyikwa Ramogi, amosou kendo kawuono e program wa machielo. Iluonga ni Bishop James Otieno Makogola, an jalego Nyadhi ma jaka ruoth ma Kakum Kombewa modak Nyadhi Kanyero. Ageno ni wabiro bedo kodu kanachiel e twak machiegni uru ahinya. Erokamano. Erokamano nyakwa Tau kod Bishop. Nyikwa Ramogi Ajwang' wadwa chako twak to waduto wang'eyo malong'o ni chon joluo ne kedo kod tong' gi kuot. Mano e kinde mane gigore ka gimako lowo. To ka lony nosebiro e piny to koro luo noduogo ka koro kedo e yor somo ema nimanyogo gikeni, yor somo kata telo nimanyo kod kura gopande. Mano e gima wadwa ng'iyo. To kapod ik wachako twak nyakwa Ramogi Ajwang', wadwa ni juogo lwar kuomwa ka eka wawuo kodu motegno. Wasebet kwanyiso ni duogo e sirikal yore, kapok odile to weche biro chachni. Ka omiyo wadwa ni warwak Dio Owino Misiani gi wer moro mar dilo juogi eka wachak twak. Ero uru kamano. tinda wera mina ogwang'o thumo thaga. Abuko biero onya yimbo karamogi mwando omoda kalego. Ogwang' nena ogwang' lelo nyakwaro wino. Odhoge tinda wera mina ogwang'o thumo thaga. Abuko biero onya yimbo karamogi mwando omoda kalego. Ogwang' nena Awarwaku kendo nyakwar Ramogi Ajwang' ageno ni Dio Owino Misiani odilo juogi maber. Koro wadwa chako twak e wach mwagogo kom piny ka ma wanyisou nyikwa Ramogi Ajwang' ni wadwa wuoyo, wadwa nene ane kaka Luo ne kedo kamako piny ma wantie piny Luo ka kane wamako lowo. Bang'e ka lony osebetie to kendo koro Luo oduogo ni imako piny kod somo kimanyogo gikeni to kod ombulu gi kipande kimanyogo telo. Mano ema wadwa wuoye. To ka nyakwar Okogot, adwa ni wachakie gi nyikwa Ramogi nikech waneno ka sani weche mege kawo ombulu ihombo ga ahomba nyikwa Ramogi Ajwang'. Wadwa ni wadogie chien matut. Wang'iye ni kanye nyikwa Ramogi dhi kedo e wach mar lowo ka, ere kaka Luo ne kedo? Wuod Nyakabila, ikele ni kaka nene joluo ka dhi kedo e wach mar lowo. To lowo kende kia mane en gima be nilaro. E gik mane ilaro to nene ng'eny. Lwenje ne nitie mopogore opogore. Koro wawuo mana ni kaka ne joluo kedo ka wasigu koro ochomogi. Wuod Nyakabila, jok mane kedo e piny Luo ne gin jok ma pod roteke, jok ma rawere. Mago e jok madhi e lweny. To jodongo nene gin jok ma nosekedo chon, ae koro giduogo gibedo jodongo. Koro ging'eyo kaka lweny igoyo. Gin ne ginyalo mana nyiso rawere kaka koro dhi goyo lweny. Koro nene lweny oriwi yore mang'eny mikwongo nene ji lamo ne piny. Ilamo ne rowere ka rowere dwa dhi e lweny. To lamo no noriwo nyaka dhi ajuoga. Imenyo nigi piny mbele. Ni bende wan ulo. Koro rowere ema ne kedo. Ne onge ng'ama dhi e pap e lweny koting'o kuoti gi tong' mok en ng'at ma rawera. Nikech ng'ama jaduong' ok nyal gore e lweny gi wasigu. Nikech tinde dende ok owinjre gi lweny. Bende en oonge gi teko moro kata teko midwaro mituomruok kodo kod ji. Koro e kinde masani, jowa kosega ng'eyo ni joma rowere ema ne dhi e lweny motegno. Koro inwang'o ka lweny kowuok to rowere dwa mana ni mondo obut. Ting'e ni chon kata mana mane jowa ne kedo no ero. Ne nitie joma ngoche ema ne ringo. To joma ngochego ne gin rowere ma kata jonyuolgi be ngoche ka gin. Nyisogi ni ng'ane ring idhi ka neyi. Nyathina achiel dipo koneg e lweny. To isani bende remo ilano pod ok orumo i kitwa. Momiyo jok mineno ma seche moko kowach ni ji dhi e lweny, kaka koro sani lweny ma wan kodo, en ma tinde olokre ok ji gore gi kuodi gi tonge. Koro sani en somo, to ka idwa lar mwandu mag piny, to en kura. Kura ema ng'ato dhi thego kodo kata loyo kodo lweny ma wasigu ochomo kodgi. To inwang'o ka ng'ato wacho sani ni en lwenyno kata kodhi goyo, to ber mobiro yude onge. To wuod Nyakabilo kata mana i lwenje machon mane nigoyo, nitie jok mane nodhi e lweny no ne nothoga kuro, to nene jonyuolgi wacho ni ng'ane dhi ugore nikech oganda. Dhi utho ne piny. Ogandau ok nyal bedo jok ma wasumbni mag ji. Koro dhi ugore mondo uyud teko mar bedo jok ma emorito piny. Ema chal kata kaka sani. Jok ma osewuok modhi okawo ombulu, mago joma dwa dhi thon piny mondo dho odwa wabende wang'ni wanwang'ie kek miwacho ga marang'ongo miluongo ni national cake cha. Nikech e gino en e mwandu mang'ongo mane ji okedoni. To koro ka wadwa ni wang'ni wan mwadhi kama koro kom maduong' ma koro pogo mwandu no. To inwang'o ka nitie jomoko mawacho ni gino onge gima biro konyego. Mago ema waketi group mag ngoche machon mane ringo dhiga kanegi ka. To ka ne lweny osego bosemak piny, pinyno ne kek ma koro wadakie miluongo ni Luo Nyanza ni. Inwang'o ka jogo owuok kanegi oduogo kendo, onwang'o ka ne thuondi osemako lowo ma thuondi moko osetho kanyo ma, ma moko kata thuonde ema koro muonyo. Kendo inwang'o ka mon nene ringo gi nyithindo to thuonde mako muonyogi to, to le machalo kaka kwach chalo ondiegi simba go mako mon gi nyithindo to chamo achama. Ka, lwe, ka ji gore, nikech e mon koro joma resogi onge, yawuoyi nie thim, yawuoyi gore. Koro joma noduogo koa kanegi mane ngoche noringo lweny gi ema ti okaki piny luo kan lowo ni no mara owacho ni ka wakanyaki aora no mano mara to ouso onyiewo go apiko tineno ka gichando kodo ji. Mago e kodhi mineno pod nitiere sani ma, ma ok dwa dhi kawo kura nikech lweny oriyo ji dhi e lweny idwaro yawuoyi ma rowere ma roteke obe, gibed nyiri gibed ojende ma yawuoyi idwaro mondo odhi e lweny kacha mondo koro wayudie gini wabedgo to owacho ni gima gini konye mani ing'e ni ng'at ma kata kaka onego bed ni ji dak kode i oganda onge bende ok onego owach kata ni obe odwa chiemo nikech chiemo cha ema idwa dhi pog to en owacho ni chiemo no ok bi konye koro odwaro ang'o koso oriembe e pinywa. Nyakwatao kapok abiro ir Bishop aneno kilero nyikwa Ramogi kaka Ramogi Ajwang' ne kedo kimako lowo mondo wang'igo ni to kimako telo ma koro nikech chon nikedo gi kuoth gi tong' to lony kodonjo koro sani opande gi kura emikedo ka ichako kanyo nyikwa Ramogi Ajwang' ni chon rowere mane dhiga lweny To en adier ni ne gidhi nikech wan kod lowo maduong' mane rowerego omakonwa. To sani ma koro chik lweny ma ji neno anena ni lweny ni to wanyalo loye, tiyudo ka ogandawa mathoth rowere nogo ok gidwa kawo kura. Ugunja awinjo ni migosi Opiyo Wandayi koro golo 150 150 nimiyo japiko ting'o ng'ama dhi go kura rawerano. Inyalo nyiso nyikwa Ramogi ni ngochegi ginyuolre mang'eny moloyo joma thuondi ka koso ang'o matimre e piny Luo? Eh, wuod Nyakabilo, ngoche kande agolo go ranyisi mar jok ma sani ma, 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 ma koro ng'oyo ng'oyo ma ok dwa yie mondo odhi okony oganda. Ing'e ni sani rawere awuok mondo okony pinywa. Nikech e pinywa wadware dongruok. Dongruok manene oked ni sirikal mondo wayud sirikandwa miluongo ni mar jorateng' mondo wapogre mwandu ma ng'ato ka ng'ato nwang'o kiwango marom gi nyawadgi. To mak mana ni osegabedo ni jok mane nodhi obet e kom kama ipoge chiemo ne gipogo mang'eny ahinya mar mahati gihato. Koro wan wachwe mak wanwang'o iting'o san e lweti to gimopognie onge. Koro Ineno jok ma koro sani dwaro ni mondo ogol mana pesa ka koro ochun gi gidhi gikaw kura. Ma to koro kendo aduogo akete kuom kido mwasebedo go modok koka weche mag somo mar loch nanga to kod sombwa machon mane mar abila. Ng'ato mondo obed thuon nyaka tiege. To itiege gi wach. Inyise gima omiyo onyuole gi mondo omi gima obi otimga kaka ng'at monyuolno ero. Nikech abila ne ni ipuonjo yawuoyi kaka yawuoyi gin joma thuondi monego ma gin gidhi kedo nogandagi. Ok onyuoli ni ibed ni ichiem ni kuon kende ema ichamo to koro ipong' in ga kanyo. Ne en ga ni ka wach omoko tiwinjo kipuonjo ji i abila ni ka wach omoko momako oganda ng'e ni in wuod oganda. Ok ne wach ga ni ng'ato ni in wuod ng'ane. Ne iwacho ga ni in wuod anyuola, in wuod clan. Aeto igoli i clan tiwacho ni in wuod Luo. Emomiyo ji mosre ga kata ni ber wuod Luo. Iwinjo? Luo no en gima muhimu ma nyaka irite. To ka koro ok idwa rite, idwa dhi rito ang'o? To in ye wuod Luo. Koro jok ma sani ok nomi tiegruok mar gimomiyo en ga wuod Luo. Jok ma sani ma mon ma nyiri ok gi ne giyudo tiegruok i siwinde nikech tinde onge siwinde no mitiege go ni ing'e ni in nyar oganda ok in nyar ng'at achiel in ga nyar Luo. Wuod Nyakabili ing'e ni nitie kaka kawacho to koro jowa dhi nene maler. Ing'e ni nyaluo dhok ma niluongo go nyar Luo, niluongo ni nyathuon. Mano pod iwacho nyaka kuom jowa mane wawe Sudan. Nyako kata man Uganda ya Aluru kucha, iwinjo ka nyako iluongo mana ni nyathuon. Gin giluongo ni nyathuon. Tiende ni joma thuondi. Nyar Aluru e Uganda kucha kiradogo to omeni go ina piny. Ka in wuoyi ma ok oikre maber. Nikech otiege gi gin thuondi. To ok ni mano nu en thuon ni mondo ogo ji physically ni koyudo ng'ato to ogo agoya. Idwa ni ibed gi remo moro ma iwinjo ka wach omako ogandani. To iwinjo ka rembi chikre achika, idwa mana kaka inyalo chomo jasigu no mondo itiek wachno, jou oyud gima gidwaro. Ma mano koro e lweny ma wan go sani mar ombulu, mane kowach ni wuodwa ema wang'ni dhi kawo piny. To koro ji ok ng'ato chunye ok dwa kata nindo e ot. Openjo kata ni to tarigno pok ochopo nang'o mondo ago kura ni. To in kata kura ionge go ni idwa ni omiyi oduma imuodi eka idhi go kura. Mani ng'ama dwa konyo pinywa mar Luo gang'o? Dar ara mondo idhi idag kuonde miparo ni yudo ga gik moko nono mok ng'ato ojitolea bowuok bodhi okedoni. Erokamano nyakwar kuom tego nyikwa Ramogi Ajwang' mamieno wach e wach mar kawo ombulu. Bishop, piny Ramogi Ajwang' ka tinde wayudo ka opogre diriyo. Wantie kod oganda maluongre ni jopiny, to wantie kod oganda ma jokristo. To wayudo ka lweny ma wan go dwe mar aboro ni en lweny mapek kendo oganda Luo mathoth mosethoyo. Nitie oganda Luo mani lowo ka mana nikech lweny mwadhiye. Nitie oganda moko ma be koro nenowa sani man gi mbelni e lwenyni. Nitie jomoko ma bende wangegi okethre niwach mar tear gas. To kidonjo e kanise mawa mag nyikwa Ramogi Ajwang' to ok iwinje kata ka gilemo ne lwenyni kata gilemo ne baba. Gidich adicha gi weche meke kanisa, jadolo, od jadolo chande yamo nyowalo waneno notim kama. To wadwa ni mondo oger kanisa ni mae tim. Ang'o madhi mbele i kanisewagi? Kose an ema juogi wuonda? Ulami utegni jakom. Erokamano Kinja kuom penjoni maberno. Anyalo wacho mokwongo ni awinjo kokewo pimo maber kabisa kaka nene oganda dhi e kedo. E wi mano bende ikruok bende ne en ga tie sama ne dhano dhi e lweny nikech ing'e ni adwa namedo kanyo matin ni sama ne dhano dhi e lweny e ojende ma koro gin gisetegno ni koro gin ma ginyalo wuok ka jomoti dong' chien to gin koro giwuok gidhi e lweny to bende ne nitie ikruok mane giikre nikech niketogi kamoro ma koro ok ginyal timo timbe mamoko manyalo lilogi kendo niketo mon kata joma mine chien kabisa mondo mi gibed joma koro oikre ne lwenyno. Ne nitiere ikruok kaka niloso. To wach mar kanisa kae en atimo mos ni nitiere tabu ni Satan moro kinja nyaka yie kaka jadolo maduong' ni nyosedonjo ei kanisegi kendo ibiro yudo ni kata king'iyo thuolo mokalo wadwa mana wuoyo e Kenya wa kae kiwe pinje mamoko nikech wan wadak e Kenya. Ibiro nwang'o ni kata sama koro nyocha ni thuolo ochopo miloke e telo kata ikawe piny kaka koro wawuoye ni tinwang'o ka kanise okawo korgi. Kendo ibiro nwang'o ni telo ma sano tiyo nitiere oganda gi kaka jodolo, archbishops nyaka pastors nyaka oganda gi mawuok e pinjegi gikawo sides, gikawo korgi ni jatelo matiyono. Kendo ibiro nwang'o ka inyalo nwang'o kata ka en jatelo maduong' mok wa mention kanisa ma entiere, inwang'o ka oganda go koko kabisa ni jo kanisa mondo owuog mondo owuo e wachni nikech e piny dhi marach to koro oganda go ok nyal wuok nikech jothurgi seche moko ema okawo telo. Koro inwang'o kata ka en jadolo maduong' Bishop, Yes. mos kuom ng'adi to wadwa ni wang'iye piny Ramogi Ajwang'. Yes. Wane nikech wayudo ka en adier lweny ochik Ramogi ne en ng'at ma bohero Nyasaye. Yudo ka lweny ochik to kata otieno iwinjo ka crusade obag e pinje Luo kanyo tilemo to ok iwinje ng'ama lemo ne baba. Nitie joma oting'o badgi. Achiel kuomgi ka kata ariyo kata mang'eny onge kipande. Jehova nitie ka ma be onge kura. Donge dimul chunye. Mondo kik oduok Raila Amolo wuod Odinga piny. Mondo omule chunye mondo otem yore duto obed gi kura obed gi kipande mondo Raila Amolo odonji. To ka Raila Amolo odonjo, Raila Amolo wuod Odinga odonjo, Opari Amino Gesa Gesa be madonjo kaka masuba no. Mondo bokete minista. Yeah. Kata weche moko mag lweny ma wan go ni, ni mondo obi odhi kama kama. Ang'o matimre ka? Ng'eny ng'eny crusades kata ng'eny oganda mag Luo kwa wuoyo e Luoland. Anyalo wacho ni seche mamoko tinde ok ine ka ng'ama ong'e Nyasaye. Ndiko mar Nyasaye to wacho ni ndalo biro ma roho mar Nyasaye nochop kendo enolame kaka roho mar Nyasaye dwaro, kaka dhano dwaro. To ok ine ka koro sani tinde ji oketo ni ibiro nwang'o ka oket dhumbe madongo dongo mar ywak kod ben madongo dongo kama itime crusade. Kendo ng'eny mar oganda mobiro kanyo ema biro miyi teko mar wacho ni ng'ani tinde tiyo tich Nyasaye. At koro gikawo tijni obedo kaka yo moro ma seche moko ng'ato nyalo kelo go ohala mondo mi onwang' kaka onyalo konyore. To mae ema miyo seche moko kinja seche mamoko kata e crusade ainano kata ei loch ma gitimo mar loko ji kata ka giketo lemo maduong' kamachielo, koro wigi wil ma ok gilem e wachno. To adwa wacho ni wach achiel, ing'e ni jachien bende tiyo ei thuolo ainagi. Kendo sama ineno ka loch koro chopo, nikech sama wawuoye ni wadong' mana gi dweche matin to koro iloko loch mar piny. To sama idwa lok loch mar pinyni, jachien bende tiyo. Nikech kane yawuot polo owuok dhi romo kod Nyasaye, jachien bende ne en kodgi, iwacho Ayub kamano ero. Jachien bende luwo nyaka jotelo mineno madongo dongo ma idwa yier, mabiro dong' mok oyier kata mabiro kawo telo. Satan odonjo nyaka kuom oganda monego olamnigi Nyasaye. Koro ibiro nwang'o ni seche mamoko sama onego gikaw thuologi maduong' mondo mi giyal wach ma gikaw kata jatendgi kaka koro wan, kaka koro wawuok wadhi e lweny. Wan kod ruadhwa ma koro bende en wapiago mana tunge ni mondo en ma koro odhinwa kacha nikech wasewinjo kowacho ni ka uyako piny, bu pinyno uyudo to chiemo biro betie mwandu e piny luou kama untiere. Koro wan bende wan kod ruadhwa achiel ma wadwaro ni mondo mi wapiag tunge mondo koro owuog odhi okawnwa telo. Sama okawo telo no to pinywa biro winjo maber. Koro ibiro nwang'o kinya ni en ng'at monego bed ni sa asaya ma jokanisa owuok lemo, jokanisa lamo ne Nyasaye. Ma bende ma akwayo ni kata no jodolo kaka an mawinja sani, ang'eyo ni nitiere ma bende nenowa. Lamuru Nyasaye ni owadwa achiel kata wuodwa achiel ma koro osewuok. Ing'e nodhi kind ondiegi kod asumbi mangimo, to osewuok ne en koro odhi. Nyaka wakonye kod lamo Nyasaye mondo en bende Nyasaye mondo otelne, opane yo mondo odonj kama wadware cha. Mano e gima onego jodolo otim. Erokamano Bishop. Ageno ni itego chuny jodolo kata anyalo medo jiwogi ni ok ji duto mak lam. Wabiro keto kata nyikwa Ramogi kanisa mo ma be nitie milame ne baba. Yes. To thothgi to ok lam. To baba to ung'e ni en ng'at mohero dongruok ma ka ng'ama nigi juok Ramogi Ajwang' be nyisa ni chunye kanyo bende oneno ni kata CDF cha be obi ochodie matin oter e kanisa. To mak mana ni ok wanyal wacho sani nikech kwawacho to ji biro chako kanise mang'eny mondo ababi ayudie gini. Nyakwata Okogot, ka wachako nyikwa Ramogi ni piny Ramogi Ajwang' ka lwenje adek ma Luo osegoyo. Ma lweny mokwongo ne en lweny mar mako piny. Ne gikedo bwadonjo Kenya ka, to piny Luo duong' nitie na counties 4. Ma mano lweny mwanyalo wacho ni waloyo nikech nitie nyikwa Ramogi sani kodok ka kiwacho cha to koro osiro nding'e, osiemo ni ng'en ma puothe nyaka i aora mwalo. Mano lweny mane Luo ogo boloyo. Adwa ni ichierie juok Luo nikech seche gi idwa ni juok Luo ochier nikech wan gi lweny. Kaka ng'ama winjo weche juok Ramogi Ajwang'. Chierie juok Luo manokedo momiyo wan gi piny mar Nyanza. Wuod Nyakabilo, e pinywa mar Luo mar Nyanza, nitiere ji manene oseyiedhi kod joluo kendgi mondiko nyingegi e buge ma koro seche mane loch nango donjo koro nene somo betie, koro indiko gik moko bedo koro ibuk. Jogi joluo ong'e nyingegi, joma nokedo ma ateng'a ateng'a Lwanda Magere ji ong'eyo wachne. Kendo asenyisoga nyikwa Ramogi Ajwang' ni piny ma gineno iluongo ga ni Kano nyaka Muhoroni nyaka Koru. Dine ong Lwanda Magere, jolang'o ma dikoro odak ga kar kanyo. To Lwanda Magere ne nokedo gi jogo ma nyaka ne nokowo jogo e wi gode. Kendo ne notero gi mabor ahinya. To jowa mangoche ema noluoro koyo. Ema noringo duogo e tie pi piny kuma ti waluongo ni Lake Victoria. Dine gidag adaga e wi gode, dikoro wan wan awana nyaka gi Kericho ka. Mago dikoro gin pinjewa duto. Nikech e Lwanda ne gikedo bi gimako kuondego. Mano gima kata Jokano ong'eyo kane Jokano owuok Karachuonyo. To Jokano nokwongo dhi donjo god Minyonge korie kod kuma koro iluongo ni Kapsoit, mano ne Jokano lilo. To ne giringo ni kanyo koyo ng'ich nego jodongo moseti to kod nyithindo matindo koyo hewo ne, ne nego. Koro Jokano noringo duogo bomako koro piny kama gidakie sani ni. To kanyo kane gibire ne ok giyude koduong' kamano. Lwanda Magere ema koro nene omedo riembo lang'o. Eka Jokano omako piny. Mano en achiel kuom thuondi mi idwa ni achier juogi. Erokamano kuom chiero juok Lwanda Magere, omiyo kelo wach moro ma adwa ni ing'iye matut. Nyikwa Ramogi nitie mane osomo sigand Lwanda Magere. Kendo ne Lwanda Magere ne nego jolang'o mathoth. Bwang'eyo ni jolang'o nomiye nyako. Bu nyako ni odhi ofwenyo tiende. Mondhoge. Mondhoge. Koyudo ni teko Lwanda Magere en mani tipone. Mochuo tipone monege. Adwa ni juok Ramogi Ajwang' ma in go ni menye e lweny mwadhi go ni nikech chal muchier kendo kind jaluo gi jalang'o. To wayudo ka lang'o nogolo odgi bodonjo kuomwa. Gichal ka gima bende osomo teko mar wuodwa ni kama nitie. Koro owuok oringo go oko. Kendo ineno kogocho kendo kocha piny kabisa nikech chal mong'eyo teko mar wuodwa ni kuma ne nitie. Adwa ni tuomie kanyo nyikwa Ramogi Ajwang' iteg go chunywa kik Wuod Nyakabilo, en to kanyo obiro to gimineno wagon kom piny ka sani mar ombulu. Nene ng'ano odhi ofwenyo noganda ne kande okawo kura joka ng'eny ginyuolre. Mondegi ok muonyo yath moro ma mond luo muonyo ahinya ma koro omiyo dendgi gi hunerago. Ing'e hunera gi dhalego gi Ugenya? Ng'at ma koro dende ochwe. Mondwa muonyo gigo koro chwego kabisa ok nyuol. Koro watin. Mae gima ng'ani nobiro fwenyo kuomwa koni kane obiro e tie wuodwa ni. Koro emineno jigamba ga ahinya ne en joge ng'eny. Koro omanyo jok ma komedo gi joge ni to odhi yombo kod wuodwa. En mane e siri mane obiro nwang'o. Mano e kaka ang'eyo ng'ano. Kadhi mbele kod wach mag thuondi machielo. Thuondi go iwacho ni mondo achier juogi. Ing'e ni Gor Mahia. Ineno kata e opich Gor ka ni kaka oyiengo piny. En nene en thuon e yor bilo. Bilo ema nene omako go piny Luo. Nene joma dhi kedo to ji dhi ir Gor Mahia. Gin kod ng'ama chielo ma be manohewe gi yath kabisa. Mane iluongo ni Mien Olanda. Mano jasembo Kanyigoro. Mano ne ng'at ma jabilo mondiek. Ma ema nomiyo jo Asembo bende onwang'o piny nikech e binde no. Ne nitiere Obondo Mumbo bende ne jabilo. Mago ne imako kod opiny. Ne nitiere thuondi manomiyo piny Alego betie miluongo ni Tao Kogot. Mago ne thuondi mane okedo ne Luo mogore kabisa ma oriemb ji ma nene moko gin jowa ma jotok Kodera gi. Nitie manene omako piny nyaka kata piny Ugenya no te. Nene nitie jotok Kodera miluongo joka Wang'. To ne thuondi mag Luo mane oting'o Lala Kabanda ma mane ing'e ni Jakaradolo e Ugenya kucha. Mago joma ne okedo kabisa kiriembo jogo mondo piny oyarre wanwang' kama duong'. Kendo ne nomak nyaka Kakamega. To bunda roka mane mar joka Wang' ema nene ogo kod ojowa boduoko piny Ugenya oduogo obet gi kama tin ma gintiere. To piny to ne margi nyaka Kakamega. Dine onge jarachar dikoro piny Kakamega no kia Ugenya Mumias go ted koro mago Kager e Ugenya. Okore Kogonda giri omako piny miluongo ma dhoudi ma odakie sani iluongo dhoudi mag Kisumo. Mano koro ing'e ni oting'o jokogony nikech Okore Kogonda ne en jakogony. Oting'o Kogony, Kanyakwar, nitiere kanyo joka Julu, nitiere joka Nyawegi, nitie joka Dongo, nitie joka Orando. Gi jokarateng' nitie gi Husira ok anyal Nyakwata kwano mantie. Okogot, aneno ka Sadilo juogo chopo to ang'e nitie nyikwa Ramogi Ajwang' moko ma didwar ng'eyo ka koro wadok e sigand lowo. Kapok kendo wachak waduogo e wach ombulu nikech mano to thuon wach momiyo wago kom piny ka. Wantie kod Nyanza ma milambo ma joma osomo dendo ni South Nyanza. Chon niluongo ni South Kavirondo. To wantie kod Nyanza Masawa. Waluongo ni Central Nyanza. Nyikwa Ramogi moko seche moko penjo ga ni to North Nyanza, East gi West to gito ne gidhiga kure kose gito ne gionge to nyinge gi ne biro nade ka gito gionge. Bas, nying mar Kavirondo mane nitie South Kavirondo, Central Kavirondo gi gi gine, gi North Kavirondo. Ne gin mana adek kende. Koro South Kavirondo ema ne ema sani iluongo ni South Nyanza. Machon ne iluongo ni Saduma. Mano e kaka dholuo ne luongo South Nyanza ni Saduma. To Central Kavirondo en okay, South Kavirondo ma en South Nyanza sani ni en ema oting'o Karachuonyo, mano Homa Bay te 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 to kod Migori. Mago gin South Nyanza. To Central Kavirondo machon ni en ema en Central Nyanza ma chakre Nyakach, Kano nyaka dhoudi mag Kisumo nyaka Seme. Mago ema gin nyaka Seme ae nyaka ichop Siaya moting'o Asembo, Sakwa Imbo, Alego, Ugenya gi Gem. Mago gin Central Kavirondo koa Nyakach. To North Kavirondo mae piny ma sani waluongo ga ni jotok Odera. Matiende ni piny Abaluya. Mano ne piny mane gin Nyanza gi te. Koro pogruok koseyud loch nanga ema pogruok koro biro koro chak luong gi ni no piny mar gine Western Province, mano koro North Kavirondo ma en piny Abaluya. To Central ema oket Siaya gi Kisumo, to Homa Bay gi Migori oket moriwo nyaka Kisii oket ni mago to koro South. Erokamano nyakwatao. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni ka weche go osebet ka chandi. Wuod Nyakabilo, gimiluongo ni Kavirondo ni ng'ato nyalo penjo ni to Kavirondo ni en ang'o? Moko ne nitie ni an Kavirondo be. Koro Kavirondo ni en ema en dhoot. Dhood gi Lwanda Magere ema iluongo ni Jobarongo. Jogo nitiere Awasi kacha ma kata kidhi jodongo ni kanyo ma dhoot mar Barongo gibiro nyisi kendo gin ema girito hembkono kendo gibet kanyo nikech nitie ji ma kaka sani josiasa ringo e kor piny gidhi dwaro gine kacha juogi kacha ka gidhi nitie jodongo mobet kanyo mago iluongo ni Jobarongo. To koro jo Abaluya ema nene orito piny koa Uganda nyaka Naivasha mane orit kod ruoth mane iluongo ni Mumia. En mane gin dhoggi gin giluongo dhoot mar Barongo mane ma joluo nonwang'o e wi nam kacha kama tinde iluongo ni Kisumu East. Ne gin joma tin to ka joluo nodonjo to ne ok giketo lweny gi joluo bu joluo omuonyogi. Koro sani gin achiel kuom joluo. Koro jo Abaluya ema ne luongo gi ni maka kopenjgi ni maka jomage modak e tie pi to giwacho ni maka Kavirondo. To jogo ne iluongo ni dhood joka Barongo. Mano e kaka Kavirondo ne nobet. Erokamano nyakwata Okogot. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni kanyo owinjre. Ka wago kom piny ka, wang'iyo kaka joluo ne kedo. Ka wakete i duonde adek. Ka wang'iyo ka joluo nomako lowo, ma ageno ni kanyo watieko. Wadwa ni wadili juogi komondi. Nikech wach mapek momiyo wago kom piny ka, watimo nono nang'o momiyo joluo ombeko tol e kawo kura. To jaluo ne en ng'at ma jalweny. Ma momiyo waomo kwano chien ka ahinya kama ne luo kede kamako lowo. Uwinjo kaka oganda wa nowuok kendo ne en joma tindo. Wadwa ni wadili wach mwawachoni gi kendo thumo diyo Owino Misiani nikech Owino Misiani mane en gi juok Ramogi Ajwang' mane opondo e thum mar koro weche. Wawinje en to owacho ang'e ka waduogo e twak. Ero uru kamano. Wang' lelo nyakwar Owino, odhoge tinda wera ming'ang'o gwang'o thum thaga. Abuko biero nyayimbo karamogi mwalo, omoda kalego. Warwaku kendo nyikwa Ramogi budho mar abila ka kama thuon wach ma wantie ka wang'iyo kaka oganda mar Ramogi Ajwang' ne kedo. Ageno ni diyo Owino Misiani jasirati Ochiero juoku kamoro amora muntie nikech waiko lweny ma bed ni wuod Sirati nitie, ang'e ni koro osekoro weche mang'eny to haw marach ni lweny ni oyudo koonge. Kwa Ramogi Ajwang' wasewuoyo e wach lowo motegno kendo waneno kaka oganda Ramogi Ajwang' ne kedo i lowo to ne ok giked ni mondo lowono obed margi, ne gikedo ni nyikwagi mondo chieng' moro oyud kar dak. Mano emomiyo wantie kar dak. Koro ng'ato ng'ato nitie gi korgi kidhi tisiemoga ni ma lopi. To wayudo ni mae nomak kod tong gi kuot. Ka lony nobiro, koro weche mege lweny mane idhiye gi tong gi kuot norumo. Koro wadwa ng'iyo machielo ma bende Luo ne kedo ka manyogo gikeni mag piny bang' mako lowo mane nyalo konyo oganda gi tieng' mabiro, nwayudo ni en somo. Somo ka bende en achiel kuom gigo mane Ramogi, oganda Ramogi kede gi piny mangima be kedo mondo ng'ato osom, omak go gikeni mag piny mondo nyikwayo mabiro oyud kaka konyre. Bishop, wayudo ni Ramogi Ajwang', oganda Ramogi ne gin thuondi kendo ne gikedo bi koro wan gi lope ma onge ng'ama onge lope e ka pinywa ma kaluo kocha. To ng'ama onge go to mana kuom hawo marach to en go matin. Kwang'iyo yor somo ka, ka be nyikwa Ramogi okede, inyalo pare oganda Ramogi Ajwang' ma bende nowuok bokedo gi somo bomiyo koro piny Ramogi Ajwang' jomoko dhi chiemo. Erokamano Kinja. E piny ruodhwa mar I mean, e piny Luo, aparo ni wan kod wuod Gem sama okewa nyago gi kae. Wan kod jaduong' no Odera Kang'o kae. Odera nene otiyo matek ahinya kabisa. Manene otiyo kabisa kabisa e wach mar somo ma bende seche moko en bende nochwado ji nyaka kod boka. Nene en jaloch nanga e komachielo. Kendo ka wabedo sani inyalo kata dhi kichopo e piny Gem kikalo ya River Yala tibiro nwang'o ni nitiere Odera Kang'o campus ne kanyero. Matiende ni mano nyisowa malong'o ni ng'atni noweyo emko mare en obende ma kata ka piny odhi borumo to en to emko ne no kanorumo. Wan kod Tom Mboya bende. Tom Mboya bende notiyo matek kabisa. Mago achiel kuom joluowa manene sharp kabisa manene dwaro mondo mi puonj Luo olokore. To ne gisefwenyo thuolo machon Okinja ne piny iyawo mana kod somo. To adier kata king'iyo sani mier ma nyithindo nyo some maber gin mier mineno ka tichni nyocha nolielie kata ka taya moro ma nyikelo ni ji nono ni pok ochopo. Koro Tom ne notemo matek ma kata ne nitie joma moko manogolo oganda manotero e pinje mag Amerka e thuolo mokalo ka nene piny pod ok ochier, ok oyawo wang'e kaka koro piny oyawo wang'e. Omiyo joluo ng'eny gi neno gin joma riek kendo jaluo neno ogeno mana kuom somo no. Tinyalo nwang'o kata Okinja example maber kabisa. King'iyo kata na e pinywa mar Luo, tibiro nwang'o ni jaluo gimoro amora ma jaluo omulo, obed fundi kata mana mar bao, obed kata fundi maloso gimoro kata mana mar chuma, obed ng'ato ang'ata ma rieko ni wiye maloso gigi, ibiro nwang'o ka kabila ng'eny gi wacho ni an garaj mar jaluo ema adhiga, to en kabila ma jalbamba machielo. Ibiro nwang'o ni ng'ato wacho ni en saloon mar jaluo ema odhiga, nikech jaluo komako gima odwa notim, totime kod chunye to kod rieko mane Nyasaye omiye. Koro joluo wanene kod rieko mane Nyasaye oketo kuomgi, to ne gifwenyo ni somo no ema nyaka yawgo piny kendo ema nyaka mago piny. Erokamano Bishop. Wuod Nyakabila wamed kama jok ma Bishop oluongo nying gi nitie moko modong' nikech nyikwa Ramogi Ajwang' dwa ni mondo ong'e ni to eke thuondi machielo motiyo gi yor somo mondo okel ni joluo ber, mondo mi jowa mak dwa kawo kura gi oneye ni onge gima biro e yo mayot, gimoro ikedo ni aka biro, to ng'ama kedo no nyaka obed wuod ng'ato. Ok obed ng'ato ang'ata ma ji kia wachne, en wuod ng'ato e piny Luo. Jaduong' mane iluongo ni Ezekiel Apindi ma be ne bishop, en okelo skul ma kata mana ng'at moduogo bedo wuod Luo ma koro rito piny mangima mane waluongo ni Barack Obama. Wuon gi Barack Obama ma nonyuolo president cha nosomo mana ng'iya, to ng'iya no ng'ama nokelo skundno mane nodhi e lweny mokwongo, First World War. Koro kucha modhi ofwenye ber mar somo mane obiro gi wasungu ko onyisogi ni anto gima adwa ni uterna thurwa en gima nwang'o ka eri ma ng'ato dhi e skul to koro ng'e wacho dhok ma kisungu to onyalo ndiko. Ema noger godo ng'iya skul ochak ger kanyo, ji ochako somo kanyo. Ma kata Barack Obama osomo ng'iya ya kowuok kadhi Maseno. Kendo bishop no Ezekiel Apindi ochako owuok Alego ng'iya kanyo modhi omako mana lowo piny ma awacho ni iluongo chon ni Sadoma, South Nyanza icho Awendo. Kane ochopo kuro to liech ema nodak kar kanyo mane odak ga ni wi yath malo ni kik liech nege. Gi chiemo ma ne noting'o mane iluongo ni kuon chak. Kuon chak ing'e ni ok tow. Koro inya dak kode kanyo ka en mibang'e ga kata mana dwe achiel. Koro odago e wi yath. Kane orumo eka kendo olor oduogo bonyiso ji ni anwang'o piny maber. Wadhiye uru kuro mondo jowa moko odag kocha. Ema owuok go gi jaduong' miluongo ni Anindo nyaka Chunga, wuon Oluoch Kanindo. Gidhigo kocha mane gimako piny. Gibe gigero skul miluongo ni Pehila Koko. Sani skundno ji osesome, donge mano en konyo piny? Aya, ng'ama chielo e yor somo ma bende okedo ma koro ineno ka piny mangima chamo, ok koro joluo kende, Professor Thomas Odhiambo. Mano ne onwang'o kaka inego kute maketho ni ji chiemo e piny ka. Mano ochako gima iluongo ni ICIPE. ICIPE no headquarter ni Nairobi ka. To branch ne nodhi oger Mbita. Donge ondiko ji? Ok mano en chiemo kose ji dwaro ang'o? To somo manene Professor Odhiambo timono, ing'e ni ng'ano ne nyalo somo ma kata family ne okia ni kure mondo okel ber ne piny. Nikech e kute ne ketho piny to ne kata wasungu otimo research boyudo kaka inego mahugo tamo. To Thomas Odhiambo ema nonwang'o. Donge mano okonyo piny Lambwe tinde ji nyalo dak machiegni kuro. Chon ne ok inyal dak Lambwe. Mano nokedo kose ne ok okedo? Bas, koro yawuoyi machielo nitie. Adwaro ni item imulo ni nyikwa Ramogi kaka imako gikeni. Gikeni ng'ato odhi bosomo, kosesomo koro en gi rieko. Koro oyudo tich kamo maduong'. Koro luongo yawa mondo obiye ka mondo ochiem. Wuod Nyakabilo mano, mano koro aka ber nikech ya, mano opuko ko ipige nikech ing'eyo ni wan gi yawuoyi mosetimo mano. Yawuot Luo mosetimo kamano nitie joma chiemo gi nying gi sani ma pod obet e ofis wirre kod kombe. Mano iluongo ni Peter Anyumba Abuto ma wuod Kano. Ne obedo director e Kenya Survey ka. To jalupne iluongo ni Omondi Opuodho ma wuod Ugenya, wuod Masiro. Nene jogi ondiko jaluo Tandawuoya ma nyaka sani nitie ji ma pod mana kanyo pod chiemo kod nying gi. To mano en kedo malich mokadho nikech ing'eyo ni ka piny ji osekedo boyud oyud kaka koro ji chiemo, koro gimodong' iluongo ni toko. Ng'ama koro toko ni ji. Mano e Peter Anyumba giri notoko ni joluowa. Kamoro kibetie iwacho kata mzungu wacho ni kibet kamoro kuong iywe odi eka idhi iywe od ng'ato. Ok inyal dhi yweyo od ng'ato to mari pok iyweyo. To Peter Anyumba ne onyiso jatelo mane omiye komno ka oter wach jodhood gi jatelo notero wach ni Peter ondiko mana joluo kendgi. To Anyumba ne odhi bogo ngero ni jatelo ni jatelo gimoro kodonjo e wang'i to abe odonjo e wang'a akwong agol mane. To jatelo noneno owinjo ngero no bonyiera anyiera bowacho ni Anyumba dogi tich idhi ti. Nikech tiende ni Anyumba ne wacho ni ubende kuma oaye thurgi piny Luo nitie sida mag tich joma dwa tich nitie. To en ema otelo ka obet e kom. Okwongo ondik ng'ano eka koro ondik jomamoko. Ok nyaka indik jogi mokwongo. Nikech e gini, jogi gi bende ok gin jok mowuok e piny moro e lobamba kaka Tanganyika kata, kata piny mar Uganda. Gin jopinyni, jo Kenya kama giwinjo mondo owinjore mondo gibende ginwang' thuolo mag tijegi. To koro anti ema bet kanyo. To jowa an nawe an koro ang'iyo ga nakaw jomamoko eka, eka ma, Mae gin gik mwadwaro ni ji okaw ombulu, to ok wawach ni ka wadhi bwayudo telo cha, ni to wan koro wawito jomoko, ni dhoudi moko ok wadwa. Wawacho ni bedo kami itoke cha ber ga e Dupo ka jowi nwang'o kaka be chiemo ka kanyakla gi joma chielo. To kionge kanyo, to jomoko biro chiemo to un to un e dhoot oko. Koro jowa nyaka ng'e ni nyaka ikuong iked mondi kata puodho kidhiye. Ok inyal dhi tichuoyo cham, iolo cham e puodho to in idwaga ni kaka iolo gi kar kanyono ni to ok idhi bidoyo. Nyaka iket cham e puodho kanyo, ibiro doyo, ibiro riembo winy i chamgo nikech gibiro chamogi ka ok idhi ritogi kanyo aidha gibiro golo cham mane isegin. Mano en tich matek ma nyaka ikuong iti mondi. Koro kochopo chieng' keyo to koro ber oduma kata ka koro iriewo idhogi imuodo. Koro imuodo ga gima nyocha ikedo ni maber. To in kok ikedo ng'ani ma idwa ni obi okedni oduma. Erokamano Nyakwata. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno winjo kama Nyakwata okelo kendo aneno kochiero juok oganda Ramogi Ajwang' mane osomo komako piny. Koro kama odhi omako motiyeno koro luongo yagi chiemo. Bishop, wang'iye koro wach mar ker. Ker ing'e ni duong'. En koro orito piny mangima. Aneno ka kuma nyakwar tao kelono en wach malich ahinya ni ka ng'ato oyudo ayuda nyimbichni to ema koro lich ma dhano chiemo to koro dhiang' mang'ongo ma nyikwa Ramogi neno anena ka kogendni otuk ma koro wero mana baba to gin to ihombogi mana kod mogo ne kodhi okaw kura. Inyalo wacho ni ang'o madhi mbele? Ni dibed ni awinjo ka nyakwar tao temo mulo toko. Dibed ni jogo mwayierogi ok tokga maber ma koro chido nyikwa Ramogi gidhi lweny. Wuod Nyakabilo kiwe aduoko mana mano. Aduok mano ka juogi ni machiegni. Iwinjo wuod Nyakabilo? Toko mokwongo ma, ma koro wawacho ma loch nangani. Yawuotwa mane otoko ne gin ma aseluongo nyinge cha kod Ade Adongo, wuod Adongo Kong'injo. Mano ng'ama ne kidonjo e ofise to in aina japuonj tayari kane idwa gana puonj. Onge kendo ni pod ubro go naka naka kode. En kisedonjo tiwacho ni idwa puonj serango ni ng'ani oromo puonj. In japuonj. Wuod Nyakabilo ing'e ni jowa ma sani toko ok anyal wacho ni nitiere monego bed ni toko nikech e gima gin go onge. Jowa sani watemo ga wuoyo to inyana toko ka in gi gimoro. To gima wadwaro ni en e gima ka wan go to koro jowa mabro bedie kombe madongo kacha mwabro fwenye ni kara pod wan ga Adeya Kadongo gini. Kose sani wan gana kod jok ma jodonga ich ma iye kende mong'iyo gi chiege gi nyithinde. Wadwa nene kwa wan dhi wanwang'o kom maduong'. Wadwa neno kaka rapod wan go Yugi Kogango, to wan kod Adeya Wuod Adongo, wan go Peter Nyumba, wan go Mondo Puodho, yawuoyi madongo dongo machalo kaka Zack Ramogo giri, Onyanga Ngoya wuod Alego Kanyioro, mago Gdango Biero wuod Kogelo modak Seme. Mago nene yawuoyi mwa kijiko motoko godo ni yawuot pinywa ne dhoodwa ne kijiko marang'ongo matinie mane watoko go ni jomamoko. Wadwa nene kapod wan ga gi jogi. Tiende ni yawuotwa ma wan go sani gi ka nitie gimitoko gitok adier. Nyakwata kama winjo gikelono ikele maler to en yor somo. Nikech kata mana wino kibrit be nigi kijiko matin to toko nitie machiegni. Gi JJ Obara wuod Uyoma Katweng'a. Mago ing'e ni juogi mapek kabisa mar Luo, juogi manade ya gin gago ka. Koro jogo pod wan kodgi to ing'e ni seche gi nyo wasebet ka waonge ga gima ditok ne ng'ato. Koro ok wadwa goyo jowa ahinya. Wadwa neno mana sani ka yawuotwa matindo mwaluongo ni rowere ma yudhe mago e jolweny midwa ni odhi oked kama lich gitelo to jodongo luwogi. Ka wadhi waloyo lwenyni ka mwadwa ng'eye ni bende wan gi yawuoyi machalo Adeya Kadongo giri ma kosenwang'o ofis to jowa biro chiemo e wi mesa ma joma ng'ok ng'ok ang'oka. Erokamano Okinja Nyakwata. maembe. Bishop, kapok ibiro kanyo ang'e ni sa adwa ringo. Nyakwata okelo kanyo maler ahinya. To Ramogi Ajwang' nogo ngero ni chog wang' cha gweno. Koro waduto walemo ni ka Nyasaye oyie to konywa nikech lweny ne wasego kinde mathoth. Kapo nono Nyasaye oyie mwayudo gini, koro ogendni mawuok kuonde mwaluongo ni constituency, moko bende wuok e county. Gisebiro gichako gisedi kor gweng' gin jopiny gi pande gi. Ka gisedhi kucha to koro pande miyudo ka ok ong'ol go gimoro maber ne oganda Ramogi. Adwa ni kalere nyakwar Ramogi Ajwang' ni telo ng'ama ioro e jikon, wang'iye ng'ama ioro e jikon ni en ng'ama nadi mondo nyikwa Ramogi ong'e. Erokamano Kinja, ing'e ni adwa nyisi, adwa kelo kamoro kae kapod okewa kobiro. Ing'e ni joma nyocha nene osedonjo e telo ni bong'eyo gima telo ni en. Wang'eyo ni kuonde duto ma nyocha niwuothe kata kiwe pinywa ma, mamwalo koni, nitiere pinje mamoko kata mamalo kata mamwalo e, mag libamba ma magwa ma Kenya. Ibiro nwang'o ni ne giseng'eyo mit ma inwang'o e telo. Matiende ni kidonjo e telo, bin in ma koro in gi pala mipogo go ring'o, to en mana wach mokewo osewacho cha ni kuongo irango mana odu mondi. Bi jogi ne nong'eyo mit mar bedo e telo no, binene giloso kuondegi, binene giloso nderni, binene giloso osiptande ma nyaka sama wawuoye ni Okinja kidhi e pinje mamoko mag joma nosenwang'o telogo, tibiro nwang'o ni ngima mar joma odak kuro to kod gikeni ma gin go nyaka kod facilities ma ji odak ibiro nwang'o ni nomalo kabisa. Wan Nyasaye ma koro nyo okelonwa gimoro ma wanyalo wacho gi dho muma no mana mokelonwa Oginga Odinga kata wuodwa ma koro wadwa keto e telo ni ni enie ng'at ma koro wabiro ng'iyo. Ing'e ni ng'ama dhi donjo e jikon man kod pala madwa yang'o ring'o madwa ng'ado ng'ut dhiang' ng'ano nyaka obed mana ng'at machal kod wuodwa ma nyo wakeloni nikech kata ka wuodwa nyo pok odonjo e telo tinyalo nwang'o ne nyoro osenyisowa malong'o wanyalo neno gik moko mwanyalo wacho kod dhowa kod mwanyalo neno gi wangewa ni ndara inyalo neno ka nitie lokruok nyo osebetie to ka wanwang'o ng'at moket ei telono mang'ado ring'o kapogo kaka mamoko manyo waneno kaka mag jo counties mani counties matimre ni pesa kodonjo tichamo kaeto koro inwang'o ni yath bende onge e osiptal mano to wahinyore lakini an adwa nyiso jopinywa niya Okinja ojende ma magwa nikech a waseyudo kwachako twak nojende ema ne itiyogago kadhi e lweny to ok ne itiga kodgi ni, ni gibedo misused kata ni mondo mi otergi mondo oneggi ni itiyo kodgi nikech gin mane gin kod thora gin mane gin kod kor gin mane gin kod teko kod riekni mane ginyalo loyogo lweny kuchocho koro kata mana sani sama wadwa ni walok telo ni wadwaro ni ojende ng'enygi nikech gin e majority gikawonwa kura e yo maber. Awinjo kikelo kamoro ni jogi nyaka mimna gimoro to adier kineno kata e mtandao sama wawuoyeni iwinjo ni ng'ato dhi ilando ni koro mogo nitie ni kidhi bipango lain kod kura tikawo mogo koro eka ikawo kura ting'e ni kura no kigoye to in iwuon emi ifaidika in iwuon eminwang'o ber nikech bang'e ka ng'at mang'ado ring'o cha osedonjo mong'ado ring'o to koro ibiro nwang'o faida. To adwa keloni kamoro bende. Ing'en kata mana e lwenj mar joka Yesu, wan kod thuondi mang'eny mane notiyo matek mondo mi ginwang' piny. Ne gitiyo matek mondo giket loch mar polo obed kod teko. Meshak kod Abednego ung'eyo ni ne nowitgi e mach, ataro mar mach, to nene ok giluor ni inyalo witgi nikech ne ging'eyo ni teko mar Nyasaye nitie. Achien ne giwuok e majno ka ok giwang'. Kata mana Daniel bende ji ong'eyo, en story ma ji ong'eyo, nowite e bur sibuoche to nokedo noloch maka Nyasaye. Noa, Ayubu to kod Musa gin bende ne ging'ado nam mar Yufrate ka gikedo mana loch. Ji ong'eyo duto e Muma ni Johana Jabatiso otuch nyaka wengene e chula mar Fatimo ka iwacho ne ni koro landie wach matek mar ka Yesu mane ilando gano to en pod owacho ni kata kutucho wengena to an e chula mar Fatimo mabeti ni pod aneno mana ka nyarombo mar polo pod obet e kome mar duong'. Matiende ni gigi nochakre chon kata mana oganda machon mane tiyo ni Nyasaye kata mane tiyo teko mar Nyasaye, jogi bende ne tiyo mana kod tekregi mondo mi loch maka Nyasaye mondo onwang' duong'. Ma emomiyo an akwayo ni jowa kik gibed ni gidhi imiyogi mogo kata gidwaro ni nyaka yalgi ayala. Nyocha nawinjo ka wuodwa ma koro wadwa tero mwapiago tungeni owuoyo kabisa e piny mar Migori ka en kaachiel koda ich wang' kabisa ne chunye lit kopenjo oganda mag joluo ni unie osimbo manyalo nyiso ni aselocho awe kose kik awe to oganda go wacho ne ni kik iwe to kara ka koro ok onego awe to kara dhi ukaw kura nikech ok one ka ilando pinywa mamwalo kucha kura biro mang'eny kaka pinje mamoko gibiro mang'eny koro nya, kuonde duto kinja kwabedo mwanwang'o thuolo mar wuoyo kod ogandawa ei media kaka ma to nyaka wamed jiwo wach mar kawo kurano nikech wan e osimbo mabiro nyiso ni wuodwa chande oselocho. Erokamano Bishop kuom wuoyo kod nyikwa Ramogi motegno ka. Nyakwata Okogot, Jaluo en ng'ama janyadhi. Kendo ka Nyasaye oyie bu loch odonjo e lwet jaluo, to obiro tiyo maber bogendni ne, mana ka wuodwa ma Amerka cha notiyo. To adwa ni inyise nyikwa Ramogi sa to orumo, ni kapo ni koro baba okawo piny, ting'e ni ogendni mathoth range, kendo ineno ka ogendni mathoth ringo kode. To jaluo to ong'e kaka ipogo lemo. Okawo wich nikech nyikwa Ramogi koro imiyo wich olos lep kuro. Emomiyo oganda machielo machielo bochiw kama. Adwa ni inyise nyikwa Ramogi motegno kod wach mitiekogo. Iyiero jatelo onego obed ng'ama nadi mondo odhi malo kapo ni haw ber e jikon kar toko ka. Eh, wuod Nyakabilo, ing'eyo ni jaluo mane imiyo kar jikon kar toko, matiende ne en ng'at mane idhialo gi yor rito oganda, matiende koro en ng'at motelo ne oganda bende. Ing'e telo, telo nie migepe mopogore, nitie ng'ama be orito mana clan margi, nitie ng'ama koro constituency miwachogo kod county. Niyiero ng'at ma ji ong'eyo history mar gundgi. Joka ng'ane gin jok mong'eyo rito gikeni mag ji. Gin jok mang'won, en ng'ama chunye ler, en ng'ama jahera. En ng'at man kod rieko mar winjo chandruok mag jopiny. Jok ma kitgi en kit wuoro, nong'e gi ong'e ang'eya ni joka ng'ane jowuoro ga. Kendo gin joma hati ga. Gin kama otergie, giyako ga ayaka. Magi e kaka ne iyiero jotelo. To jotelo masani to kine ka biro koseyako gik moko kamoro, kama ne entie mokwongo oseyako. Koro obiro nyiewo go jok moko machielo koni mondo oyud nafas koni be kendo ochak oyaki. Joluo wa nyaka koro bed motang' nikech ang'e ni kanyo target kod okari sama iyiero ji kacha koro. Jowa kadhi yiero, mano to abende ayie nigi ni giyier jogo ma ging'eyo kitgi mabiro dhi miyogi dongruok. To kod yiero moro mowach ni suit mar auchiel cha iluongo ni six piece no. En gima owinjore go niya, jogo madhi e parliament, jogo to jowa kik ng'ato wuondgi, be giyier jok ma ni gikawo gikiko oganda oganda oganda. Nikech e wuodwa to ung'eyo ne en ng'at mo dongruok okelo marang'ongo, ok en ng'ama toko gima tin, en odwa kelo gima rang'ongo. To kacha nyaka obed gi teko ma kowacho ni gima kama odhi okalna e ot kama ing'ade rieko chande kaka itero gik moko e pinje. To kowacho to joka winje dichiel nikech jogo joge to kumiye oganda mokikre jogo biro dhi gole kata e kom uwinjo gima iluongo ni impeachment. Erokamano Nyakwatao, nyikwa Ramogi Ajwang' mos kuom ng'ado Nyakwatao nikech kama okelono mano e chuny wach ma omiyo nyikwa Ramogi seche moko chunygi nyalo dolore e kawo kura. Aneno kaka ma Nyakwatao kelo ne chuny wach. Nyakwatao wach mitiekogo wach ni wanyalo medo dhigo nyime. Eh, atieko kawacho ni nyikwa Ramogi Ajwang' uwinjo kaka wawuoyo gi chuny lit. Kawuono e abila ka a wawacho weche mag kaka joluo kedo ka koro idwaro ni mondo oyud gikeni mag piny mondo ji opogre mondo ji ochiem kanyakla. Kedo ni gikeni ma gin mwandu mag piny ok gin gik mawuok awuoka e wi yath to lwar kaka maembe lwar ga. Gigo ikedo ni malich ma jomoko tho ga kuro buchwe mako chamo. To kithono to ok ichamono ok en gima ne ok ichame nitie jogi miweyo oko ma ema ni ikedo ni momiyo koro itho mondo gibi giyud ber. Thoe ka gino to yud. Mano e gima aweugo. Wach maditiego. Eh, erokamano An nyikwa Bishop Ramogi. James Otieno Makogola wasewuoyo kod joram, nyikwa Ramogi. An wach manyalo wacho ni nyikwa Ramogi en ni waduto wawuoguru kar rombwa mondo wakaw ombulu kik wago wuodwa piny nikech ombuluno ema biro nyiso ni en bende enie loch. Alemo e kanisa ma African Revelation Church East Africa e bwo Cardinal Joel Odero Buya mar Aboro Mission Headquarters. Ang'eyo ni Nyasaye kotelo kendo wabiro chako waromo. Namba na kapo ni inyalo dwaro mondo wapor wach en 0722 84 92 33. Nyasaye mondo ogwedhwa. Wan Jogo Road, kichopo Jogo Road Kaloleni to wanamed pimo wach. Ang'e ni Nyasaye komiyowa thuolo nyikwa Ramogi to kendo odiechieng' machielo wanaket twagni nyaka chop kama koro ibiro goye ombulu. Nyasaye mondo ogwedhu. Erokamano. Erokamano Bishop. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni wapuonjre maber mana ka Ramogi Ajwang' nogo ngero ni ng'ama ong'e kuma oaye ema ng'e kuma dhiye. Lweny ma koro ineno kwachomo dwe mar aboro nyakwar Ramogi Ajwang', ogandawa mathoth madak wakwan nying gi mani lowo ka. Nitie ogandawa moko bende ong'ol, moko bende wange gi ok nen, omiyo wakwayo ni ng'ato ka ng'ato kionge ombulu kaw ombulu mondo watiek lwenyni, ogandawa mani lowo onind gi kwe. Ni aa kata ne watho ni gini to oganda okedo bwayude. Ma ta chenro Okinja Makambu jaote juogi nyaka chop warom e chenro machielo. Ero uru kamano. Wang' lelo nyakwaro wino, odhoge tinda wera mina.